chenro mar duol ni jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha obwogo dhi e doho poni lakteche onyono penj ni ok gidogie tich. Nakhumicha wacho ni weche duto mane ochwal kod riwruok mar KMPDU ni giselose makmana mar jopuonjre miluongo ni interns. Kaka Diana Londe leronwa, riwruok mar lakteche KMPDU ne orem keto kokgi e winjruok ka gimako chung' ni nyaka sirikal chop dwaro mar interns eka ginyalo yie keto winjruok. Twak mar komiti matayo lalruok e wi ng'anyo mar lakteche ne ochan e boma ma Nairobi, kendo geno ni nitie ni winjruok nyalo bedo ni osetim kendo lakteche nyalo dokie tich. Kata kamano, riwruok mar lakteche ne ok ochopo e twak makamano mar keto sei kaka ne piny owacho dwaro bang' twak kuom ndalo 4. Jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha ne ok omor kod okang' makamano, kendo bwogo dhi e doho madonjo ne lakteche poni pod ginyono piny ni gidhi nyime kod ng'anyo kata bang' twak. Follow up to the doctor's refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Equally, we will be asking our council to appeal to the court to review the orders that had been issued initially so that we are allowed to take the necessary action to ensure that Kenyans continue to enjoy healthcare services. Nakhumicha okonie ng'ur mane ochwal kod lakteche gisetemo kendo nyaka sani gin kod shillings bilion 3.5 mabiro chulo gope mag lakteche chakre higa mar 2017 nyaka sani e kidienje 5. Olero ni gin kod bilion 6.1 magiseiko ne tieko midhiero mag lakteche, gino machalo ka gimok nomoro lakteche go. E mbui mar jagoro maduong' mar KMPDU, Dabji Atela okwayo piny owacho mondo kohero to were gi dwaro duto 18 kuom 19 magisingo chopo kare to gichop kare achiel ma en chudo mag interns. Bende mbui mare okwayo piny owacho mondo kaw bilion 3.4 ewi bilion 6.1 oketie chudo mar interns ka modong' ginipogi e kindgi giwegi. Tend counties ka otelnegi kod jakom mar riwruok mar governors Ano Iguru to kor ka kore okoni county ka county biro kawo ndamo mager ne lakteche ma pod biro dhi nyime gi ng'anyo. All county-specific issues, as raised by the union, were adequately agreed upon. This is therefore simply unacceptable and have left the governments, the county governments and respective employers to deal with this long unwarranted strike as they deem fit within the HR policies and practices. We therefore advise all county governments to take appropriate and necessary action to ensure that health services are not disrupted moving forward. Jatend migawo mar jotije piny owacho Moses Kuria, mabende en achiel kuom jokomiti matayo twak, bende onyiso ichwang' mare kod lakteche ma okoni ok jo adieri. Kuria koni ochano chwalo paro mondo mi jotije sirikal duto ondiki e yor orak koa e yo ma ongirore. If the doctors think that we are against them, this week on Friday, I will be moving to cabinet to present a proposal, a recommendation, which if cabinet approves, all government workers, at least on the national government, COG can speak for county government, all government workers from driver to cleaners to everybody will be converted to contracts. There is not going to be anybody permanent anymore. Ng'anyo mar lakteche ni odiochienge mar 41 kawuono. Riwruok mar jochiw thieth kata clinical officers